Riwruoge mopogore opogore kaunti ma Kisumu koro to oketo chenro mekgi magidhi chwalo ne tend kaunti mondo okonygi kata okonygo rowere Mapon kata manitiere stage noero mar adolescent kod dongruok margi. Riwruoge go eko moriwo kanyakla manoero mar Organization of Africa Youth, Tinada, NCPD kod mamoko ne obedo kod romo kendo twak ewi kaka counties nyalo bedo kod chenro makelo machiegni rowere mabende pod pona kendo temo geng'o iye momondo kod timbe moko ma ok owinjore kin rowere. Jata tije mar riwruogno ero mar OAYK manoero migosi Joseph Ojuki kod jatelo mar NCPD Bernard Kigen olero ni kowuok e romo noero koro gidhi chwalo winjruok margi ne tend county mondo ketie kaka rowere nyalo winjo ni gin bende gin kod nengo. Kanyadendi Purity Karimi ma en rawera bende opuoyo ndamo manoero mabiro konyogi e bedo kod konyruok kokalo e sirikand counties. So today we are asking the duty bearers and especially those in responsibility of the formulation of the third generation CIDP to go as they formulate this special document that is going to guide us for the next 5 years, to look at the issues of health for the young people, physical health, mental health, sexual reproductive health. Also to look at how they can help us through the documentation that will guide in budgeting of the county's resources to be able to facilitate for creating an enabling environment for the young people as they grow, so that they can have a good health, they can be able to attain education, there can be sustainability in the long run. So this is my plea today as we go as the duty bearers, as the county management teams, to look at the issues that we are going to submit today. Painted with the information as to what is happening in relation to the adolescent in the county. And right now, when you talk about the things that need to be considered or to be strategized or to be put in the CIDP, one of the areas is concerning about the health and well-being of the adolescents, because you realize most of the adolescents, it's like they do not have a friendly youth health facilities. So in this forum, the stakeholders, they are agreeing that we need to push and advocate for more youth-friendly facilities. And then also, when it comes to the issues of education, we need to ensure that in schools, we are not only talking about academics, but also we want to enhance life skills and other skills that are able to encourage these girls to be able to live a life that is worthy of adolescents. Ma wabiro ka mondo mi owuo, mondo mi wang'ine gin weche mage ma kwa kete CIDP nikech wang'eyo maber ni CIDP ni ema kwa prioritize weche kendo weche wa modo ni mondo tendo ketie to kendo gibiro bedo ni gibedo budgeted for nikech mane kaka report form ma serikal moro amora matiyo kendo madonjo ng'iyoga. Koro miyo kawuono no wabiro kae gi organizations mopogore opogore kaka Tinada Youth Organization, Blue Cross, NCPD, Youth Alive Kenya, Manyata Development is Power, pamoja CBO, mondo mi wawuo, mondo mi wapor wach wang'enia e yore mag peace. Gin gik mage ma kwa dwaro to kwa keto e CIDP ni to wabro yudo ka adolescent nyalo bedo gi ngima maber mondo mi gi achieve their full potential. Nikech wayudo ni population mar adolescent e population maduong' kendo maduong' e Kenya kae kata e Kisumu kae. Monego bed ni wang'iye kokwa nature gi at a younger stage to wabro yudo ka gin ka gidongo to gidongo jok mo gin responsible. Kore momiyo wadwa wachako nature gi and making them responsible at a tender stage so that they can be able to be responsible persons in the society and they can be able to change our society because they are the leaders of tomorrow.